Kawuok Meru wadhi e kaunti ma Kisumu, rowere e kaunti ma Kisumu e bwo riwruok margi mar Progressive Young Leaders Forum odok ne piny owacho ma Manywanda ka giwacho ni dongruok osechako neno. Bende giwuok tung' mosuo gi Gavana ma Siaya James Orengo e wi gima giwacho ni oserem bedo kod luor ne ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga kaachiel gi jatend piny Kenya William Ruto. Ma biro bang' Gavana ma Siaya ne singo mar kwedo rach e piny owacho kata obedo ni duond bura mar ODM tiyo kanyakla gi piny owacho no. And out of winjruok manager kom owinjore kod William Samoei Ruto kokalo through ODM wan wa support winjruok mane ODM otimo kod UDA to awacho ni lemo gik makoro warito gin implementation ma 10-point agenda kendo kwadwara chae manyocho nyisi chieng' iko mani iko gomo luor Jojo duor mane en bodyguard mar Raila Amolo Odinga mane Gavana ma Siaya James Orengo ochungode kindo oganda to chalo ka gimogoyo kore e mbele oganda kosiemo wang' ker to siemo wang' moluor Raila Amolo Odinga. Wadwa nyise ni ng'ama kok e piny luoka ma pod wuoyo kaka oganda ma wuoyo e piny Kenya on behalf of one waduto wate kaka supporters ne en Raila Amolo Odinga. Sani ma Nyasaye osekelo e broad based government kotelnwa gi jakom Raila Amolo Odinga. Wate wabede iye to wawere gi siasa nikech sani ok en sa siasa. Sa siasa will come, jibrogo siasa, youth sani dwaro empowered, men should be empowered, siasa aside. Wagone erokamano broad-based government, kech waneno gik mosechako timo. Pok otieko kata mana ndalo matin nyicho neno kokaw kijana moro matin ma ya Kilifi kocha miluongo ni Fikiri Jacobs. Manyiso ni rais en ng'ama jali maslahi mag yawuoyi. Wang'ado nam wadhi e kaunti ma Migori, rowere kaunti ma Migori